warangane matimore kaunti ma Homa Bay kama Judith Omondi. Rowere maromo 710 kaunti ma Homa Bay mane ondikore e chenro mag somo dho Jerman e mbalariany ma Tom Mboya e chenro mar sirkal mano mar tero rowere mondo mi odhi otie pinje maoko sani koro ikore ne penjgi mogik mano mar dho Jerman dwe mar 5 ma otel ne chenro mar tero gi e pinyno higani ne oyudo kanyo thuolo kendo mago biro thuolo mag tije kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Alabich lero mana rowere mabiro kalo penjgo ema dhi yudo thuolo mar dhi tiyo e pinyno. Wich bar maduong' mosebedo ka chando rowere pachoka en ok mag tije kata bang' tieko sombgi kendo wuok kod lony e sektas mopogore gino mosemiyo rowere moko donjo timbe manyalo hinyo ngimagi. Kaka yor duoko chien ok mag tije kind rowere, sirikal mar piny Kenya osebedo kod chenro mar tero rowere mane kod lony mondo odhi otie pinje maoko kachiel kuom pinjego eko en piny mar Jerman. Ka sirikal ne odiero moko kuom mbalariany e pachoka mar rowere mane kod dwaro mar dhi tiyo e piny Jerman nyalo dhi somo dho Jerman kapok gidhi oko kendo mbalariany ma Tom Mboya e kaunti ma Homa Bay achiel kuom kuondego eko ma chenro ma kamano dhi e nyime. Koro kaluwore gi kaka aseneno program dhi konyo youths nikech king'iyo rate mar unemployment en very high. Koro youths dhi yudo konyruok maduong' through this program nikech thothgi gin mane gweng' kocha gitimo gik moko luwore gi chik gi weche mang'eny to koro ang'eni through this program gidhi weche mang'eny e gweng'. Wan wasebedo kwa somo English, Kiswahili to ma is a new thing. Okongo no tek matin but kaluwore gi kaka watimo practice kaka japuonj be konyore kodwa and then wan gi so many materials internet, YouTube alafu experiences from be jomosetimo gini kiwinjo kaka ne gitimo magikalo wayudo ka koro obedo mayot. Rowere maromo 1,100 manondikore e chenrono moko ne oweyogi e kore ka 710 ma odong' to sani kore matimo piny mogik mar dho Jerman giko dwe mar 5 higani ka rowere mabiro kalo penjgo to sirikal biro tero mondo odhi otie piny mar Jerman. Sani wan gi nyithindo 710 ma PS Raymond Omolo ochulo nigi sponsor gi mondo gipuonjre German language ni mondo gidhi piny miluongo ni German gidhi tiyo kuno. Penj ni onego bed ni gitumo giko dwe mar 5 kod chakruok mar dwe mar 6 kanye ma gidhi tumo penj no. Bas be kawo gimo wiga 2 wiga 3 bang' wiga 2 wiga 3 go duoko dhi duogo mokalo nyithindo mokalo te to dhi loka immediately. Jogo ma osebedo ka ochung'ne chenrono wacho ni sirikal owiko tije mathoth ne rowere pinje maoko ka rowere mani kod dwaro jiwo mondo odonj e chenrono mondo kik wegi oko. Tiegruok ni ka gisetieko puonjre ka tije ng'eny gima dware ni ng'ato kala penj mokwongo ni mar B1 ni to tije ng'eny mage mag okel ni wach ni koro wabiro jiwogi ni gimed somo to jomoko mabedwa medre be gimbe nyalo biro tombo e university ka. Apisa mawuok e piny mar Jerman mochune ng'iyo penjgo wacho ni pinyno ni kod teko mar ndiko rowere mathoth e piny mangima mani kod lony mopogore kaluwore kod ochumi margi motegno. We need you. The German economy, the Austrian economy, the Swiss economy. We need you. We need you so badly. We need every year 450,000 skilled young workers from all over the world. And if for the 450,000, if there are 50,000 Kenyans or 100,000 Kenyans or 450,000 Kenyans, our economy don't care, but we need them, okay? They can have a bright future in the German-speaking countries in Europe. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.